ono momiyo ndache mane wakete budget gi tokolosi tinge gima time marach ng'enyne en ni siasa marach ema donje. Namba 2 katieko kanyo en ni japiny bende dware ni mondo ng'e ni unyalo keto gini mayot kaka waneno kotimre kuonde moko nikech kaka wawacho Kenya kato ideology onge kao pach japiny rieko mar japiny ni en mechanism ma onge teko ne kae is as much as oripo bed godo but kuonde moko ka wadhi to wanyiso jopiny ni bedure sectors koro ka un jogo magin jopur to ng'ere uru ubed jopur mag gwen ubed jopur mag kata manoduma ubed japur mag dhok manyietho magolo chak mondo kanti gimoro matimre to un gi database makata kan public participation to koro jotelo ok chandre kendo kata kitimo public participation no to koro ei sekta ukanye miluongo uwe ka un jogo mamoru en mar pi to koro kodiadia kompyuta kaka kama obeteni to golo jo water sector te to ging'e nambni gi ing'e kuma gintiere ting'e ni kaka en sani to japiny ong'e ni an kaseyiero Silas adhirite kendo 2027 kodhi kelo nwa pesa koro wach service delivery kae to onge makata kiluongo public participation okodwadhi to be kodhi to dhi kwan ni miya transport